chiegi. Sabidu ng'ad bura ni. Eko chopo kanyo. Iwinjo. Ena limbe ma kawaida. Mana kaka prof wacho niya, ni od bura nyaka bed ni gin gi pachgi giwegi magitiyo mondo mi gitim tije adek momigi, ma en loso chik, ma en representation to kod oversight. And oversight does not mean ni koro nyaka ubed enemies. No. Ni nyaka igweri gi executive kata gi doho koro kineno ni timo oversight. Inyalo timo oversight kata ka uno osiepe. Mak mana ni ing'iyo ni to gima gitimo ni eri bende en gima nitie pend chik gi chike mamoko, to bende powers momigi itiyo kodgi e yo makare. Koro kata mna sani ka jotend migepegi kidhie od bura kendo idhi puodhgi, nyaka wang'i ni od bura ni eri timo tijgi maging'i ni to profesa ni eri ang'o miyo okeli kaendi to kwang'iyo doho kocha waneno ka pod in gi case kata odichieng' makama endi noketi jatend migawo makama endi chal ni ne gajori gi omuom moko mag jopiny. To sani eri koro okeli kaendi kuongi mondo idhi idogi mondo itiek weche ka e kaka chieng' moro okeli Kaka ne kama gintiere kendo koro